Oronyo weche mag tuke ni kocha mar Harambee Stars Kocha Firat odok ne okang' mare mar weyo oko jotugo moko masulu e sechegi magidhi rado gi Seychelles kaachiel kod Ivory Coast e laro thuolo mar dhi e World Cup. Firat ne loso gi jofwambo e alap ma Police Sacco kama nowacho ni kata kamano ni jotugo kaka Michael Olunga, Marcelo, Ouma kod mamoko manoweyo oko dhi riwore gi timno e piny Malawi. Firat wacho ni obiro tiyo gi kwan jotugo 24 kowacho ni en kaka kocha ohero chiwo thuolo ne rowere matindo mondo nyis talanta margi. Nowacho mano ne jotugo John Ayunga magocho ne St Mirren e piny Scotland. Maximum 25. Why? Because if there is a situation where I don't know, we have, I would say, around 5 players we don't know exactly, not only because of injury, also about passport. The good part on the story about the squad is that when I started here, it was really very simple to make 24 players. Very simple. And now I have headache, to be honest. So now it will be some players. We created now so many new players around. I'm not only focused on our boys here in Kenya, also outside. These are all Kenyan boys. And I work hard. I traveled a lot to find new boys. And then Adam Wilson is one of them. He played before for the under-18 of